Lakini Charles Owino adwani wiwa udong' mana e mbaka mwagoyo kawuono ni. Bedo ni jalup jatend piny Kenya owuok. Wachno nyalo ketho winjruok mar Kenya Kwanza gi jo Mount Kenya. Luwore ni ng'ama owuok no en Mount Kenya kose en an individual. To ka en an individual, en gi support marom nade? Because jalup ker mokwongo en ng'ama nobedo e parliament term achiel kende. Kasto ka term ne mar ariyo to obedo jalup ker. Biro luwore ni to jopi jothurgi dhi kawe nade. Jothurgi dhi kawe maber to jalup to ker dhi yiero ng'a. Odhi yiero kendo ng'ama a kuro koso obiro yiero ng'at mowuok kamoro niwach siasa mar ukabila gi numbers to pod en important. To koyiero ng'ama a kuno, ng'ano biro bedo gi influence machal nade e sirkal? To ng'ama owuok ni obiro bedo gi influence machal nade? Omiyo mago te pod gin political dynamics ma will depend on kaka piny odhi. To maduong' ahinya biro bedo en kaka itiyo. Kibedo gi misinformation kaina ma wadwa temo chuno go jopiny, a lot of misinformation wach inyiso ng'ato gima ler, but koro because of interest mare mar bedo jo opposition mar temo mondo hape mondo obed e sirkal mabiro. An gima wacho ni ka gimoro rach to rach, but kik i misinform japiny, nyis japiny mondo otim the right thing. Thurwa kata mana sama ji dhi nyiewo fertilizer siling 2500, iwinjo ka jomoko wacho ni en kite. Yes, inya nwang'o kata an abe aseyudo bag ma en kidi. Are you getting me? But basically gima aseyudo out of maybe the 200 bags maseng'iewo nyaka ne achak, only one ema nanwang'o man gi problem. Ok inyal tamo ji dhi timo mano ni en kidi. Ok inyal tamo ji dhi manyo, ok inyal bedo negative about health program. Eh? Niwach ipingo the process. But gima yiego en ni there must be appropriate transition. Kiwuok from one system to another system. That one I agree. But nyaka watem kabisa mondo kik wabed gi misinformation ne jopiny. Gik ma positive nyaka wakaw. Kata mana wan kaka oganda, ka gimoro obiro e sirkal, kata kobedo ni ok wahero sirkandno, to ka gimoro obiro maber e sirkandno, to nyaka wakaw gi maber. Nyaka wayiego. Wati godo. Omiyo siasa ma got ma Kenya biro luwore gi weche mang'eny. Biro luwore ni ng'ano mobiro, ng'ama obiro no dibed nober moloyo ng'ama owuok, or ng'ama owuok no chal nade. Okay. Okil nitie ji mawacho